but ka dhi got kanyo pi wanga seche moko chwirga got kanye kama nyalo dhi ka unge pesa to jothurwa ok sanda kech ng'ato dich koro ok anyal bet tre jothurwa kech ang'eyo kamae ana nyathi dhana ok anyal bet tre jothurwa expense mar pesa kata obed mana pesa di koro gima ng'eyo ni nyaka sirkal konywa nikech wan e sirkal japiny e sirkal. Without japiny a government cannot be there. So we are the government. Adwa ni sirkal okonywa kama. Adwa ni sirkal obed gi meetings kabisa gi small scale miner, this artisanal miners, mondo giwinj plight margi. Wan kaka jokuny mula matindo ok wadagi jok ma oko mondo bi oket mwandu e Kenya ka mondo miyo government usuru. But wadwa ni sirkal obi otim mapping all over the nation. Maging'e ni ka wantiere e Siaya County wan gi kuonde mikunye mula matindo en San Martin, en kama ma jopiny population ma jopiny matiyo kanyo gin kama. Ka wadonjo Homa Bay the same, ka wadonjo Kisumu the same, ka wadonjo Kilifi the same, ka wadonjo Migori the same. Ka gisabedo gi that data to jo ma joket mwandu ma oko mabiro ma jodito gi gibi to gi identify kuonde ma gidwaro to gibi ne gi sirkal gi map ma gi identify mo giseche Museveni wan wadwaro ka koro upon sirkal mondo ng'eni to kama gidwaro ni ka gikete system to binen kama nyo asa identify ni en kama konyo jopiny cha koro ken kama konyo jopiny to sirkal sini akato wasa wawene jopiny nikech ka employee ji mang'eny ka wadwa ni mondo miwene jopiny to ka en kama onge ji ma gi identify, for example ni gidhi identify area na kada ngidhi kata mana God kwach seme en jopiny onge koro en bungu maduong' ma lo maduong' kada ngidhi kata mana tok Moi Nyatike en jopiny onge koro ka ng'ato biro gi map mo identify somewhere like that to sirkal nyiso okay in gi capacity koro arrangement bede sirkal bedo kode gi winjruok kaka odhi konyo jopiny kaka odhi chulo osuru kaso bedo licensed. George Batimano kotimore onge koko mabiro wuok e kind jopiny gi investors gi to gi sirkal. Wan kaka jopiny wabiro neno ni sirkal kare ohero wa take care of us. Wabiro ni kar sirkal manyo investors kelo kuonde ma virgin kendo investors gi at long last wanyalo kwan ni seche moko giwenwa gimoro. Then adwa on the side of county government o krasa mantiere gi county government tape pesa. For example, finance bill ma Migori, the current finance bill masani ma Migori, wacho ni krasa ka krasa onego bedni chulo sing $1000 to gi invoice ma sing $1000 every financial year. Any doni sani financial bill ma ne bedo introduce sani ma beto kete malo of which podentie process wabro debate about it. Koro nago ni county government of fast track gimbe gingin to krasa di manitiere Migori County. To ere yo minyalo timo ndo krasa jo tap usuru ne county government ma Migori. To ere chendo ma kendo nyalo tim ma ong'eni kaka for example kopa mineno nyi county jogi ntiere pesa manyo gichulo royalty Nairobi ka e ministry. Ere kaka county government ma Migori nyalo bedo gi chendo maber mo ng'eni to pesa manyo wuok Migori kanye chulo Nairobi kaka ntiere percentage monego beni mondike constitution wani mining act 2016 percentage monego beni dok ni county ma mwandu aino. Koro Migori County kotele governor maro onego bedni bedo gi chenro onego bedni gige machando wiye to pesa ma mwandu manyo wuok kama nyo ka royalty gi national government ni percentage bendo nyalo duogo kendo mondo los na guche mondo dogo e Migori County. Then kosa duogo Migori County governor onego gin to pesa ne nyo wuok kanye ward mane